Nairobi ka. Nikech en emoting'o oganda duto moa e pinje mamoko. Gimomiyo apani jok miluongo ni jodak gi diing jok ma jo Kisumo gi pek en ni ing'e ni ja ng'ato koa Ahero to timo ohala Kisumu town. Ing'e ni mondo opang ot nodak Kisumu town ka tek. Oneno ni yot mondo odog Ahero odhi oninde e dala mogere puothe. To lakini jok moa maboyo gi to wacho ni ok onyal a okinyi godhiambo nodok Homa Bay, nodok Kisii. Koro gikone oneno ni thoth ngimane samoro 80 kuom 100 otieko mana Kisumu ka. Emomiyo koro gikawo kura Kisumu. And inyalo paro maber ni taonde mang'eny kaka Murang'a osebedo chien nikech Murang'a kae e taon e Kenya ka ma yudo jok moa oko mar Murang'a tin ahinya. Koro jok mineno wuok e pinje ma oko kelo chuny mar piem ema kelo dongruok mar Kisumu. Koro an gima aneno kaka gini dhi timore Kisumo en ni ndiyo ing'e ni bedo ni Anyang' Nyong'o Ngiri ochung' gi Ranguma, Ranguma nosetiyo. Koro gin jok mipimo e joluo wacho ni i mipimo gi sembe mare. Iwacho ni Ranguma ne ni ka higni 5 notimo ang'o? Nyong'o ni ka higni 5 be nitie gimoro mosetimo minyalo wachi ni onyalo medo jiwo timo. Koro apani kawuoyo gi jo Kisumu nikech an be ago kura Kisumu, ago kura Nyakacho bang'e primary school.